kaunti ma Kisumu, joma ni Nairobi, ne githoro luongo nyingi. Ere kaka ne gik e ohala ne mar loso mwandu kitiyo kod bebe? Kamano, koro ohala mar bao ma loso furniture en ohala mana donje higa mokalo last year. Koro mae en tok ka osiepa moro iluongo ni Kenny Kwach. Osebedo kode since 2017. Koro kane en be nodonje bao, oduogo luongo ni Felo bwana donge inyalo biro wachak wang'e ane man nikech opuonja gik mang'eny. Opuonja loso school IDs, opuonja loso designing this plastic school IDs, graphic and design. Koro kane odonje bao, tambo chako luongo nyisa ni Felo dongo dwa teme mae nikech town kae wajosiaya wate. Koro nonyisa ni bwana dongo dwa bi e town ka wachak wateme ma kanyalore. Koro kana donjo puonja wach bao, kaka iloso kitendni mag chester beds, kaka iloso kombe, kaka iloso generally ohala mar bao, TV stand gi got. Koro kane aneno okuongo na luor nikech nokan gadier ni ohala ne nyalo dhi maber koda. But kane being ni nan gi followers maga mag Facebook apan koro nojiwa ma adhi mbele go ohala ne manyaka sani atime. Koro nini mang'eny sana na asomo kuom osiepna miluongo ni Ken ni then kamedo gi followers ama nojiwa ma pod jiwa nyaka sani emomiyo pod adhi mbele kod ohala mar loso gige mag bao. Kamano Felix, chon to ne timo ang'o? Ng'ato nyalo penjre ni to kidonje higa mokalo tisebedo gi uma kamano kendo bende ahinya to okalo e mbui. Chon diponi ne timo gimotenre kod fundi bao kata loso mwandu opogore? Kamano, professionally I'm a driver, I'm a truck driver. Koro kane poka yudo nafas riembo geche ni, ne nitie ohala matatu ndo manatimo. Bang'e kane ohanda owang', dukana nowang', nan ga gi cyber ma natiye. Koro kane owang' to nadoke ohala nadoke tija manasomo mar riembo loche. Koro kane awuok kanyo ka tich norumo to osiepa maken luonga ni bwana Felo iseduogo Kisumu, aneno kitemo uso keks. Actually keks manauso ta supply ne ema nomiyo aduogo ang'era gi ji mang'eny nikech natimo free delivery to most of my customers gin jok mane nyiewo keks kuoma. Koro kane gineno ka weyo keks to donje furniture, trust moro, adieri moro mane gin go koda e ohala mar keks cha nikech ng'ato kowacho ni kel data tero to waromo. Koro trust ne mapan kaka nadonjo ohala moro to giamua luwa mana ohala moro ne kaluwore kaka nwa deal ka wan e keks kocha. Koro kane Ken kosepuonja wach bao tachaka nyiso followers ga ni sani koro atimo mar bao, aloso furnitures. Koro uhusiano mane an go kodgi kana atimo ohala mar keks and peanut butter ema nomiyo most of them ochako duogo aminia e wach mar bao. Koro kana nachaka mos but kane gineno gik maloso kaka ji kawo gi appreciate apane aduga bedo gi more followers and more followers. Koro kana yudo order manakwongo ayudo maduong' ne kowuok kuom osiepa moro ni Bray Okut. Koro kane ji oneno kaloso ne Bray Okut gige mag nini, being Bray is a trusted person, apani ji no feel ni ka ng'ani nyalo trust Felix, then why not try him? Koro kane gitema to result apani osebedo kakonya, positive results mabe osebedo kamiyo I grow more and more clients like from my followers, referrals. Koro mane osebedo kakonya. Erokamano ahinya. Never ni ka ng'ato dwa chako tich mar bedo fundi bao kaloso mwandu kotiyo kod bao, omenda marom nade mwinjo bed noiko?